neno ka gima odhi bedo mayot ne jakom nikech bedo ni ne en jambetre ma nochung' weche mag infrastructure pinje mag Afrika ndalo cha en gi tudruok gi jogi thoth jok manie telo gi sani nikech sani en imbo mar Africa, West Africa. Nyarawila gini neno ka gima koro jakom chiegni kod ong'we jofwambo gi keyo keto ni an inch closer to clinching this coveted position. Ngeni mano to pile kaka wengine mana kaka jasiasa samane jofwambo gi konde koch mar gender consideration ni koro nyalo luorore e kit chwech ne bet ka gima odio jomoko ahinya ni koro gini gi jogi dochamo jakom kende gini kaka jakapet moro nitie moro ma igolo akarie kapet makwar ano ka picha cha pod wuotho jotwang' sut ingeni kanche weche mag proposals gi nowuok mag the executive council aparo ni jawinjo onego kata janeno onego ng'e ni executive council en bura makelo ministers mag foreign affairs mag pinje maloso EU. Koro en bura makagidhi ten kaka draft magidhi ging'iyo draft to giwacho ni makoro wapuodho koro watero ne heads of state assembly miwinjo ka friend wacho ni itero e assembly mondo koro assembly oket lwete manyiso ni heads of state kanche pok ma otimre wik mokadho cha ni neno kwa jofwambo ne ndiko ni to drafts gi ang'o momiyo giwuok mana sani nikech ing'eni EU nyaka ne chekiga ma 2002 king'iyo jok mosebete komno Central Africa oseyude diriyo, West Africa oseyude dichiel, South Africa oseyude dichiel. To Eastern Africa, Eastern region ne pokotimo ang'owa pokoyude. Koro mae be ne miyo kendo koro nafasi mar Eastern region ni bedo makoro jakom yudo ka koro ntiere kaka mano ni favor mare. Nikech ing'eni ka gini nochako ni neno kane weche wuok mang'eny maniwinjo kiwacho ni ne ntiere je South Sudan mane ntiere AU miluongo ni ambassador Abino Abwom mabe ni wacho ni en achiel kuom jok mane dine bedi ni ne twatimo ang'owa dwaro komni bang'e ni winjo kiwacho kendo ni former president ma Tanzania Kikwete be ni ne dwaro gini mani neno bang'e kano wuok ma wacho ni en okotimo ang'o okodwaro gini sani ni neno nya Somalia ni foreign affairs minister Saddam mabe neno ka koro en be koro sani owuok monyono koro yudo ka gigi ne nitiere kaka sama wacho ni jakom tiere kako chung ni dwaro komni to weche ne wuok mang'eny mara drafts wuok mara ntiere jomoko chung kode mara jo region East Africa ka nitiere kaka heads of state makapoko timang'o poko endose tineno ka en owuon kancho chako wuotho ni jo kwacho mabe ni nitiere heads of state mana wuoyo godo kana dhi e liend hage Namibia to nitie joma noseyie osewuoyo gi mama Samia Suluhu owuoyo gi Felix Tshisekedi ma DRC owuoyo gi Ramaphosa ma South Africa. Ni neno kano odhimo neno Museveni ni neno ka koro no dhimo neno Kagame koro magi gin mana jok ma iyudo ka osechako tendrego en owuon Ramaphosa ting'eni osiep nende tabu manitiere ne jo Afrika ma milambo dhi e yiero dwe mar 5 aparo di dwe mar 5 koro pedinge batingeni koro be depend gi ngeni kaka kaponi malema moyude Raila er mana Raila nyaka chopi bank oseyier president elect koro kodwa romo gi malema kech malema be nchiwinjo kaka ne badho ge kinde mane pacho koro kodwa romo bende gi Ramaphosa mondo kiko chal ng'at ma onono gage onindo koni tinyalo ka samoro nyemo miyo deko dhine Afrika ma kod mari nyarawe ingeni pinje mawuoyo ne to gin 54 South Africa no ben mana chiel koro paro ni en wuoth mosechake taparo ni gimomi neno kata jofwambo ne wacho ni en inch close ngech neno hurdles manche waneno kane nitie mbele ka e proposal ni achiel ne en wach mar gender ingeni gender kano osewuok to wacho ni koro jakom ingeni king'iyo gender to wan joma moni yudoga ka nitie kaka gino favor joma mon mar ariyo ni neno kata proposal mar rotation ni neno kaka ne gikele rotation restriction ne gidwa ni mondo giket restriction
Koro magi kanineno ka executive council mano session mar 22 ni nobet. Mi neno ka gigi koro gipuodho. Koro iyudo ka koro path ma jakomno oyawre manyiso ni kaka sani koro onge candidate kendo moketre malong'o ma koro diwache ni koro nyalo challenge. Tineno ka koro gini koro ochibe tir. Mar ariyo be king'iyo mano tiyudo giyudo ni no wache ni gini en mar Eastern Region. Manyiso no ready ka onge candidate mowuok e countries mag Eastern Region gi. To manyiso ni kanyo ntiere kaka jakom nigi chance maduong' moingo any other region. Koro gimonego koro wang'i sani ni ka assembly endorse. Ing'eni sani to no keto mana interest or express interest. Bang'e ma koro gibro confirm ni my candidates. Koro wacho ni koro kae koro kata moro mana wacho ni inches anoch hayacha. Apa ni koro wabro wacho ni koro endorsed. Koko chako yudo candidate machielo mawuok e Eastern Region. En mana ni koro ing'eni piny ka piny to koro nitiere. Mana kaka iwinjo ka iwacho ni Mudavadi osebet ka wuotho. Aparo ni sani koka gichako wuoth. Aparo ni koro gima mokwongo mane gitimo en endorsement mar draft ni. Mar ariyo, Kenya koro nyaka chak shuttle diplomacy. Sani koro nyaka giwuoth piny ka piny. To ok ni wuotho kaka ni neno koro gido Kagame koro gwacho ni Kagame ose-endorse cha. Ing'eni nyaka samidhi go kura. Kata ng'amo nyisi ni dhi mi kura no nyalo nyisi kawuono ng'at machielo be gocho ne kendo chako timo ang'owa oloko pache. Koro nitie gik mang'eny factors ma pon tie mbele ka nikech kata ka ni neno 2017 gima notimre ne former minister CS Amina Mohamed. Pinje mane wang'e ni dhi chung' kode nolokore kodwa dakika mogik to magi joma noseyie ni dhi timo ang'owa ni dhi miyo wakurani. En mana ni koro king'iyo profile mar Amina tidogi ing'iyo profile mar jakom tiyudo ka nitiere kaka en anoch haya ok en non-starter nikech iyudo kata kae bench en nyaka envoy mar infrastructure. En ng'ama kata ndalo mane en prime minister ndalo mosebete e field ni nitiere kako ose interact gi ng'eny jogi. Koro ng'eny jogi en mokwongo gin jok mong'eyo nitie mong'eyo kien nitiere jok mosiepene nitiere jok ma pinyne no ose interact gi ji. Koro iyudo ka nitie kata ka en ng'ama kata kidhi uso tiyudo ka ng'ama profile ne ng'eny ji ong'e. Nitie kata oko kata wan jofwambo kiwuotho nitiere jok ma kigini ka piny ni iwuok Kenya how is Raila Amolo Odinga to Raila no pok noneno to ng'e ni Kenya nitiere opposition leader miluongo ni Raila Amolo Odinga. Koro iyudo ka profile ne odhi ahead of him. Koro mano baparo ni bro miyo Kenya yot mar use ne continent mar Afrika. Fred Gowie. Aba en mwandu ma